Johera mag Wuora, jodala mageno, agoni Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso e thuoloni. Uh, kapok wawacho wach moro amora johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, Ruoth mar ruodhi, erokamano chier mar choke ja Galili. Iloso thuoloni mondo oyal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odogni Ebeneza, to mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, Adhi wuoyo kodi kuom gima iluongo ni obadho. Thuon wach ma Jehova ochika kawuono, adhi wuoyo kuom obadho. Obadho michiko ne lee. Kendo sama ipidho, ichiko obadho, tiluongo jomolony e chiko obadho. Tikonegi ni kaka nyocha ichiko maka ng'ane, bichiknwa maka ma. Mondo omeki, mondo kosemeko, to wabiro timo gima wahero kod ng'ama omako. Okinyi Jehova ochika mondo awuo kuom obadho ma samoro osechik ne nyar ng'ato. Tedo ma nyodhiye kod mor kod hera, obadho make moling' kode piny. Kwe kod hera kawuono nyo orumo. Samoro awuoyo kod wuod wegi mane kane somo to jodala ne nigi geno. Sama nowuok mar mondo dala koro oyud resruok, niluonge kaka taya mar dalani. Obadho nomake monindo kode piny. Onge gigene manyalo sudo kata achiel. Awuoyo kuom ohala manochaki. Ji ne nigi geno kawacho ni ohala ni noting'wa malo. Obadho nomako ohala moling' godo piny. Duong' odog ni jakondo mula. Awuoyo e Zaburi 35 matindo abiriyo. We asom gima ondikie Mumb Jehova. Ne gichikona obadho kayiem nono. Adier, ne gikunyo bur matut mondo anyumrae. Ma ne gima dwa wuoyi kawuono. Obadho mane ochik ne nyar ng'ato, obadho mane ochik ne wuod ng'ato, obadho mane ochik ne dala moro, ma gik mabeyo mane nie dalano, obadho nonindo godo piny, mano obadho notweyo. Ka ji kalo nyim dhorangach to gium nono ni ma be dala mane dhok ne nitie cha. Ka gikalo e nyim dhorangach to gium nono ka gipenjore ni wuod ng'atni ma be kijana mane kawo namba moja cha. Kar obadho nochiki ma nomako wuod ng'ato. Kawuono gik mabeyo onge, ka wuoyi wuotho e barabara, okwano lwete, ong'iyo polo, joma ne gisomogo kale te, nyaka nyiri mane gipon godo, mage miluonge aruse, odhi moneno. Wakelo Yesu duoko, wakelo Yesu geno, ng'ama nyalo kelo geno, kama geno norume. Iluonge Yesu chier mar choke. Odonjo dala gi Lazaro ma ja-Bethania. Oyudo ka Lazaro osetieko ndalo ang'wen e bur. Kawuono ni kata obedo ni ng'ato osetieko ndalo adi, moseluonge nying machalo nade, we aweya nying mane oseluonge go. Yesu dwa donjo, pok odeko to be pok nomondo. Nitie jakondo mula kawuono ni ang' olimo ng'ato ama nolimo dala gi Lazaro ma ja Bethania nyaka ngima mane onge. Yesu nochako dwoko ngima kama ngima norume, ohala ma onge ngima. Yesu biro chiero kawuono. Mumba kona niya, ne gichikona obadho kayiem nono. Wan kod Jehova mabiro yalo buchi kawuono, kata onge ng'ama oikore mar yalo buchi. Wan kod Jehova manyalo yalo buch ng'ato. Duong' odogni. E wuok 15 matindo ochiko. Ang'o makelo obadho? E wuok 15 matindo ochiko. En ang'o makelo obadho? Obadho ok bukre to biro kende. Nitie gima kelo obadho. Mumba kona e wuok 15 matindo ochiko. Jasikwa nowacho niya, an alawgi majukgi. Gima kelo obadho en jasigu ma ka gimoro dhi maber e dala ng'ato to iye wang', iye ng'adore, iye ludore, ok odwar ni nyar ng'ato mondo osudi. Litne kata udak kode e plot, litne kata usomo kode e sikul, litne kata idhi tedo, litne jasigu. Jasigu ok nindi. To kawuono ne waluongo Yesu Siba, okew ji audi Yesu ratego, chier mar choke ja Galili. Mumba kona niya, e ngeche 30 matindo 30 ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode, kata wasigu lawwa majukwa wan kod sibuor, onge le moro amora maromo kode, kata wasigu ne ram ni nyaka tijewa nyaka kethre, wan kod sibuor, onge le moro amora maromo kode. Iluonge Yesu wendo, chier mar choke molimo Paulo gi Sila kanie dier jela. Sama meja nodonjo koloso master key, nyaka kifunde mag jela nogo sarut, mano mukore molwar piny. Kawuono wacho niya, obed kiful mane ma obadho nochiki momako i nyar ng'ato motweyo moling godo ti ma kawuono no jomoko noluonge ni migumba, jomoko noluonge ni jakisoni manyuolo to chako iko piny. Kawuono wawacho niya, ere Yesu ja Nazareth gima onge no biro bede kawuono e nying Yesu mar polo. Gima onge Jehova biro kelo. Ang'eyo jakondo mula Manuel manolimo Sarai sama iluonge ni Sarai, Jehova kare kama odonje onyalo loke nying ng'ato. Sama nodonjo molimo Sarai ka Ibrahim ma chwore bende nitiere. Oh, sama ne gichako giduogo higa machielo, Sarai koro ne ok luong ni migumba, niluonge ni min ng'ato. Kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth, wawacho ni kiful moro amora ma jasigu noketo e inyar ng'ato nyako gonyre, nyako gonyre, nyako gonyre nyako gonyre, nyako gonyre kawuono e nying Yesu ja Nazareth, nyako gonyre sani. Wan kod Yesu wendo, nyaka kifundo nogonyre e nying Yesu ja Nazareth. Mumba kona niya, jasikwa nowacho niya, analawgi majukgi, anape mwandugi. Mano dwach jasigu mondo dalau odong' nono, mondo odi odong' nono, mondo mi nyithindo mane ipuonjo mondo mi kik konyi. Obiro lawogi ma kata gidhi Mombasa obiro lawo, obiro lawogi ma kata gidhi Kisumu obiro lawogi kuro, modhi omakgi gi kong'o kuro ma gilal nono. Kata ka pod pod gin e kor gweng' to obiro lawogi ma nyathi lal nono ma gik mabeyo ma nyathi nyo igeno ni nyalo timore e kit ngima nyathi michak ywak nono. Wang'eyo mier ma mine oseywak kotwe nyaka suka e nungogi ka giparo nyaka pesa mane gitiyogo matek kuom school fees mag nyithindo. Oh, ka giparo nyaka lope mane gisingo. Kawuono wakelo Yesu jaduok geno. Ondik e Fweny abich ni waywak sibuor mar dhood Juda ema oselocho. Bed ni gino nondik kod kido abiriyo mane oket iye kod oko e nying Yesu ja Nazareth mane olornego nyathi ei dala to chako odhi olorne godo nyaka oko. Wabiro kod Yesu Raba ondike jo-Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki mane otweyowa. Obadho kobadho kawuono nyaka tung' ka tung' wabiro turo gi remb Yesu ja Nazareth kawuono ni. Omiyowa teko mar muko ondiki e Mathayo 15:13 ni gimoro amora ma Wuora manie polo ne ok opidh ibiro pudh oko. Ondike Jeremia 1:10 niya, winji wuod Ilikia, kawuono amiyi teko mar muko gi pudho gi go piny, to kendo amiyi teko mar pidho kaachiel kod gero. E nying Yesu ja Nazareth, nyaka mier mane okethore mane ochikne gi obadho owacho kuom remb Yesu ka wachung' e remo niya, e nying Yesu nyaka mabade mane onge dalano Yesu kelo, nyithindo mane onge dalano Yesu kelo, pith mane onge dalano Yesu kelo, ohala mane okethore Yesu chungo malo. Kane ochiero Lazaro pok odeko mondo otimne ng'wono. Kane oparo Sarai merwa we ywak, Jehova ni kod nyalo, en kod teko kata kawuono ni odhi yweyo pi wang'i, we aweya joma nosenyieri. Ma higa, ma e dwe, ma e tarik, ma e juma ma Jehova time ng'wono. Wang'eye jakondo mula kodhi oparo Ana kane osenyier. Seche ma dinyiero Ana ni iparo ni ok nyalre. We aweya jonyiero nyiero to ka Jehova biro biro chien to biro umo leke gi ratiro e nying Yesu ja Nazareth. Wawacho ni geno nitie kuom Nyasachwa kawuono ni ng'ato biro chung' malo. Wawacho ni Jehova ting'o nyingi malo nikech itimo na kawuono onge odiochieng' machielo japuonj itimo na ng'uono. Duong' odog ni wendo. Isaya 54:17 wacho ni onge gi lweny molosi mondo hinyi mano hinyi. O Jeremia 44 wacho niya, kawuono agolo nyororo ok e lweti. Bed ni neno obadho mane ochik tich adi sa adi, kata nochike e i aora, kata nochike e wi got, kata nochike e tie yien machalo nade, mane olamo godo wi kwere tich adi. Kawuono wating'o Yesu Rora, wating'o komeko, wating'o chier mar choke ja Galili. Osana manyalo Yesu ratego dhi oromo kod wuoyi ka nie e liete e piny jo-Gerasi. Ka wuoyi dhumo kisungu madongo dongo e piny jo e liete mag joma otho. Kanye mowache vocabularies madongo dongo ema nosomo nyaka e mbalariany madongo kane jonyuolne ne puonje. Kane gin kod geno kara seche mane gin gipuonjo nyathigi to kar obadho ne ichiko. Nitie nyaka nyiri ma seche madongo to kar obadho ichiko. Nitie nyaka tije ma kata ka ng'ato dhi donje to kar obadho ichiko. Nitie nyaka dak miloso to kar obadho ichiko. Kawuono ni wabiro turo gi nying Yesu ja Nazareth. Owacho Isaya 45 niya, asemako lweti ma korachwich yaye Kuros ruoth mageno. Kawuono ne abiro turo dhorangeye mag mula molosi ma kata ne yawuoyi gich badgi dongo ema nodhi oguro nyaka dhorangeye madongogo. Kawuono waturogi e nying Yesu ja Nazareth kwawacho niya, obadho kobadho nyaka go sarut, twech ka twech nyaka go sarut, ura ka ura nyaka go sarut, nyaka tich molwar kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth. Papers nyaka chak konyi kawuono, dak ni nyaka kwe duogie, ohala nyaka chung' malo, hera nyaka duogie dagno, nyithindo nyaka yud school fees, ok nolor ni dhoot e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni wendona. Iber ja Galili. Mumba kona e Jeremia 30 matindo 8. Chieng'no anatur dhok moket e ng'utgi. Obadho kokete kuom ng'ato mokawo jok mochako luowie jok nokotwe ng'ut ng'ato to kama ng'at manotweno nowacho ni ibiro dhiye kure mibiro dhiye kowacho ni mondo mi sandri pile kod pile to nying mamit manuluongoru godo kod jaodi kata chiegi kata chwori sama nugenoru nying go wuok ka wuok gi e dhoot nikech obadho ogolo amuri ogolo oda aeto nying moko maricho chako donjo ka yuoronu e ot aeto kwe kod hera chako rumo o to odno chako dok chien dichwo chako duogo sama ohero dhako bende wacho nabiro timora kaka ahero gima ok ung'eyo nobadho osechiki osemako dagno nindo godo piny to kawuono ting'uru bedeu malo kuwacho niya gima Jehova oriwo onge ng'ama ketho kendo badho kobadho kawuono nying Yesu ja Nazareth kata wasigu nolawa mojukowa e remb Yesu ja Nazareth rembe nyalo rucho gima nade mondiki kawuono Isaya 22 matindo 25 wacho niya, chieng'no musmal manogur matek nopudh oko, kendo gimoro amora manolierie bende nochodi. E nying Yesu ja Nazareth, kata nolierie dhier ibiro chodi, kata nodhier olierie tuoche ma tuo wilore moro bang' machielo. Awacho ne tuo niya, e nying Yesu ang' niwinj dwond Yesu ja Nazareth. Omuga ang' nomor matek kawuono. Mano simba mar dhood Juda Yesu meja. Wang'eye nyakwar Jesse okew Jaudi Yesu wendo. Lwanda mar Jerusalem romo kod nyako ma iye osechwer tobo tobo higni 12 ka jochiende oyawo fireji mag iye madho pile kod pile. Sama noromo kod Yesu geno, Yesu dwoko ja Nazareth okew Jaudi wendo na Lwanda. O sechege mane fireji mag iye ogoye sarut ka giringo matek ka gidok nyaka e Gehena mar mach. Wang'eyo Yesu obiro limo ng'ato manie dier mach, olimo Shadrach, Meshach kod Abednego. Mano ng'at mar ang'wen ma ruoth Nebukadnezar noneno. Wawacho niya, wachne awacha ni Manuel lim dalawa, Yesu lim oda, osiep chunya lim dalawa, Manuel donji e ohanda. Sama jo-Israel wuok e piny Misri, o iyang'o nyarombo, ikawo rembe iwire dhoot, wirane ohandi kod remb Yesu sani. Achne nying Yesu ja Nazareth, agoyo rubber stamp mar Yesu meja e ohanda kawuono, e dakna kawuono, e tija sani agoyo e rubber stamp mar Yesu. Ot madwa gero abiro gero e nying Yesu mar polo. Achung' kan jachir kawacho niya, oda tagero, dakna chung', ohanda chung', nyithinda somo, nying Yesu mar polo. Duong' odog ni jakondo mula, Yesu ber te giromo. Ber manade wendo. Zaburi 81 matindo 6 wacho ni nagolo dheche mag ting' mapek e goku. Kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth. Odheru ka dheru ma jasigu nochuno mobedo seche mane gidhi gichiko obadho to ne giketo dheche moko mag tuo mag kahera mag tuo mag COVID-19 ne gikawo tuoche mamoko nodhi ochamo pesa e osiptende. Kawuono waluongo Yesu yath ya mar choke ja Galili oromo kod wuoyi molewo e dho yawo higa 38. O wuoyi okwamo olewo ka koth biro to goye kanyo, ka chieng' biro to chame kanyo. O joma nigi pesa weye kanyo, ong'iyogi gi bath wang'e, pi wang'e chwer, pi wang'e e chiembe. Mage jomodong' jomasira ma Yesu kawuono dwaro ilimo kawuono ne Yesu dwaro ng'at mosekwamo modong' molewo ma notemo koni to temo kocha. Mumba kona ne nyako mane iye ochwer higa 12 cha opimo ne Yesu wach odimbo ne adimba ok nodhi omung'o wach bende nok oluoro koni mochako oluoro kocha rawo luor liel liel luor rawo nowacho ne ratiro nasetemo nyaka juoke mang'eny mathurwa ka otama matiende ni nyaka gweno norum e dala dala odong' buga dala odong' chwata be awuoyo kod ng'at modong' nono mawacho ni anto kaka dong' ni kama nyalo chako temo koro onge japuonj resie ng'ama okwamo Yesu resie ng'ama olewo ni kawuono japuonj parie ng'ama olewo ni ei ruodh lela sir jogi misango mar polo gi piny. Jeremia 23 29 wacho ni wachna chalo mach chalo nyundo obaro lwanda matindo tindo ting'ane majno kawuono wachni e nying Yesu ja Nazareth majni ang' nochiel dalana kendo nyithinda nyaka som nyithinda biro tedo nyithinda biro kendo gimoro amora mapango kawuono onge road block ma jasigu noketna manobedi e nying Yesu ja Nazareth kawuono japuonj biro muko nyaka gimoro amora ma jasigu noketo e nying Yesu mar polo O bed road block mane mane oket ne ng'ato kawuono wawacho niya road block no biro wuok kende sani wasekelo Yesu meja Muma wacho ni wachne chalo mach chalo nyundo mobaro lwanda matindo tindo ang' wanabar gimoro amora ma jasigu nosekete mbele wa nying Yesu mar polo gibedi degni mane okane ei aore kata e lwendni omiwa teko mar baro lwanda matindo tindo gibed degni mane okan ei pige ma Maimuna noninde nyaka opuge madongo kiwacho ni nyaka yawuoyi nyaka kuom procrastination stagnation e kit ngimagi nyaka bedie wawacho kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth omiwa teko muma wacho Jeremiah 23:29 anuoyo wachne chalo mach ochalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo ang' nobar gimomiyo nyar ng'ato onge nyathi kawuono merwa makini wach ni kawuono nying Yesu ja Nazareth ating'o nyathi e tienda o wadwa wach ni nying Yesu ja Nazareth nyar ng'ani ok ariembi mae ng'ama Jehova nomiya ayudo godo nyathina nyaka dalana nyaka bedi otinge tija nyaka chung' o dalawa nyaka Nyasachwa bedie kotimo ng'wono timo ng'wono timo ng'wono timo ng'wono duong' odogni Wang'eyo Jehova moloko nying Josef ma wuod Jakobo. Ouse kowetene ong'eyo ni mano to kare olal. Jok mage ere mawacho ni piny nong'ado ni keregi ok nobedi. Wawacho ni Yesu ka Jehova kondiko ni kare ibiro bet. Kata wasigu ne usiku manade. Mawach ni ng'ane to kare ne wich owil godo. Mage jok mabiro dok dala mane odhi oger nyaka miechgi e nying Yesu ja Nazareth. Wach ni an ema Jehova biro tiyo koda mager nyaka dalawa. Kata nochaya mowach ni chuora onge gimoro. Chuori ni ma Jehova dwa ting'o malo kawuono e nying Yesu ja Nazareth. Mumba kona niya, o Esta ma nyathi kich, Jehova odhi oparo nyathi kich moketo mobedo mikach ruoth. En ang'o mane otem godo lwanda motame loyo? Luongie Jehova kawuono ni mondo otimnie ng'wono. Luongie Jehova kawuono mondo osirie par mamani. Luongie Jehova kawuono mondo oparie par babani. Jehova dwa loko nyingno kawuono. Nying mar aracha Jehova nyalo loko. Ka noloko nying Jakobo kode ni winji wuod Isaka. Kochakre kawuono ok chak luongi Jakobo. Iluongo Israel ng'at mogwedhi. Wacha wacha ni Jehova kawuono iloko nyinga. E nyim mbesena iloko nyinga. E nyim jogweng'wa iloko nyinga. E nyim jodalawa iloko nyinga. E nyim mbesena iloko nyinga. E nyim joma tiyo godo iloko nyinga. E nyim jirendena iloko nyinga. Jehova nyalo rwako ng'ato nanga. Jehova ng'alo nyalo loko nying ng'ato. Duong' odog ni wendona. Duong' odog ni Jagalili. Duong' odog ni Adonai. Iber manade wendo. Fweny adek matindo aboro wacho. Aseketo dhoot e mbeleni maonge ng'ama nyalo loro. Kata ne chikni obadho onge ng'ama nyalo loro. Kata ne iketo obadho sa adi onge ng'ama biro loro. Wan kod Yesu komeko chier mar choke ja Galili. Onge gima tek matamo lwandawa ni. Anwoyo niya, ngeche 30 matindo 30 wacho ni mokwongo en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Luonga ne sibuor ne odi kawuono, onge le maromo kode. Luonga ne sibuor no kawuono e dier odi, onge le maromo kode. Kata leno ne wuok e piny makoni ni, kata ne gole e piny moro cha, kata ne gole e piny ma kidhiye tiidho ndege makele ka mondo par ng'ato mondo oruchre. Kaw Yesu, onge le maromo kode. Omuga nosamang'o nomor matek e nyim dhorangayi. Dhok ma onge ang' noyudre. Ohala molwar ang' nochung'. Nyithindo ma ok som ang' nosom. Rent ma onge ang' noyudre. Nyathi ma onge biro yudore. Dichuo ma onge ang' noyudre. Dhako ma onge ang' noyudre. En ang'o manyalo tamo lwandawa? Tema ne Yesu gokinyi. Wach ni japuonj asebiro. Ating'o bedena malo ratego. Asarenda e nyim lweny. Awacho ni kawuono Ruoth kawo lweny mondo obed mari. In kendi eminyalo. Sama jo-Israel owuok e piny Misri e piny jela, Farao kod joge ong'ado ni giluwo bang' jo-Israel. Jo-Israel neno ka nam ochung' mbele. Nam moro wang'e nie mbelegi. Bathe kumachielo nitie bunge, kumachielo bende nitie gode. E tokgi Farao biro kod gig lweny maber madongo dongo. Jo-Israel ochako ywak, geno gichako rumo. Musa wuod Amram ting'o bade malo ne Nyasaye mapok olo. Kara Jehova to nyalo winjo lamo sama ng'ato kwamo ma ng'ato ni okuta miwacho ni kanyo ng'ama direse onge. Nitie joma osedhi one osiptal mowach ni macha to kiawa waweye gi Nyasache. Nitie ohelni mane oselwar mowach ni kiawa machak kiawa ka nochako chung' kendo. Nitie nyaka dak mane osekethore ma nyiri nodong' kod pete kende miwacho ni kiawa ka nochako dogi. Sama Musa noting'o bade openje ni wuod Amram iting'o ang'o? Owacho nating'o luth okone ne chwad pi. Iting'o ang'o kawuono ka wadhi e nyim Jehova mar polo? Wach ne Jehova kawuono ating'o yie Ruoth nyaka itimna ng'wono. Jehova nyaka iresa Ruoth nyaka ipar dalawa. Duong' odog ni wendona. Duong' odog ni wendona. Duong' odog ni ja-Galili. Wasom Zaburi 118 matindo 17 anwoyo nasomo Zaburi 118 matindo 17 ok abi tho ting'a ting'a bedeni malo wach ni ok anatho kaka wasigu nochiko obadho obedi tuo moseywaya piny ok anatho ohanda ok notho nyithinda ok notho kawuono ni asego raba stamp mar Yesu ja Nazareth e dalana onge gira mano chako dhi siol piny jomotho kendo nyaka dakna ok notho hera nyaka duogi e oda kwe nyaka duogi e dakna kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth ohanda kawuono ni agola muri e nying Yesu mar polo ni ok initho kawuono ni e nying Yesu mar polo o e nying Yesu mar loyo duong' odog ni wendo duong' odog ni ja-Galili Zaburi 118:17 118 matindo 17 ok abi tho abiro bedo mana mangima ohala biro bedo mana mangima nyithindi biro bedo mangima sombgi manotho biro chako chung' malo kendo dakni mane okethore biro chako chung' malo kendo o tiji mane iparo ni yumba yumba ok nobedie biro chako chung' kendo ibiro bedo mangima nying Yesu ja Nazareth joma nong'ado ni ndalo ni ok initobwa ok inichop kama kama wawacho ni gin e nying Yesu ja Nazareth wating'o Yesu wendo chier mar choke ja Galili iluonge ni Yesu geno jaduok geno kama geno norume jok mane geno gi noselal ka noluongo Yesu ratego okewo ji Audi ne gichung' malo wuoyi ka noluonge e dho yawo kosetieko higni 38 Yesu nochunge noduoko geno kama geno norume sama noromo kod wuoyi kane ni e liete mag piny jomotho e piny jogerasi o wuoyi mane osebedo ka nigi od wich marach magalagala odhumo kisungu omuodo losruok mag ji kaka biskuit o e liete mag jomotho sama noromo kod Yesu geno Ah, jochiende noringo kochimo ei mbithe, giringo e gidhi ei nam. Kawuono ne wawacho niya, gima nade motweyo dalano Yesu golo kawuono. Oh, Matthew 15:13 15 13 wacho ni gimoro amora ma wuora manie polo ne ok opidhi pudho oko. Duong' odog ni wendo. Oh, 18 17 Zaburi. Ok abi tho to abiro bedo mana mangima. Mondo ahul gik ma Ruoth Nyasaye osetimo. Jehova biro miyi gik ma onge. Nyaka gari mane owach ni dala wuok didonje ni giche mabiro donjo dalau. Gin mana mag maiti kawuono warucho mano gi remb Yesu ja Nazareth. Anwoyo nondiki jo Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki. Tho mane ondiki e dalau higa ka higa nowaruche sani e nying Yesu ja Nazareth. Dak mane owach ni nokibedie dak moro kata higa achiel warucho mana e nying Yesu ja Nazareth. Joma nogeno ni kotieko dweche adek to ibiro duogo e dalau kod sanduge ni mano bende wang'eyo ok tedga kawuono ni warucho mano nying Yesu ja Nazareth. Joma nowacho ni ok inikendi warucho mano sani gi remb Yesu ja Nazareth. Joma nowacho ni ohandi ok dichung' malo warucho mano e nying Yesu ja Nazareth. Joma nowacho ni tiji ok dibedie warucho mano gi remb Yesu ja Nazareth. Kendo ndike Isaya 22 25 ni chieng'no musmal mane ogur matek nopudho ok wapudho musmandego sani e nying Yesu ja Nazareth. Kendo wamiyo musmal ka musmal amuri ka wawachone niya wuog ia e nying Yesu mar polo kendo gimoro amora mane olier kuomi nyaka chodi sani wating'o Yesu ma e jachier mar choke ja Galili wawacho niya ondiki e fweny abich niya ok wanaywagi owach ni we ywak sibuor mar dhood Juda oselocho e ohala oseloche e dakni oseloche e somb nyithindo oseloche e rent mari oseloche e tedo mari oseloche oselocho nyaka e gedo midwa pangono oselocho duong' odog ni en gi ratiro Manuel nigi ratiro obiro duoko ni geno en gi ratiro no. mar rucho kido abiriyo. En gi ratiro, Manuel nigi ratiro mar rucho kido abiriyo. Yesu nigi ratiro mar rucho kido abiriyo. Manuel nigi ratiro mar rucho gi pile. Wacha wacha ni sibuor aketie dalawa aumo dalawa gi rembi in gi ratiro mar loso dakwa dalawa kawuono ibede ratego duong' odog ni wendona zaburi 146 duong' odog ni ratego zaburi 146 matindo abiriyo mumba nyasachwa wacho niya ong'ado bura kochwako jomithiro ng'ato ang'ata ma dalagi ni thiro mano ng'e ni dalano to ok nosudi Manuel dwa chwako ng'atno kawuono sibuor osebedo e bura osegawore kod lewni mag dolo osegawore kod lepni mag lweny odwa kedo kodwa kedo ne od ng'ato nyaka dala mani thiro ala mani thiro nyithindo mani thiro nyaka kuondegi mani thiro Jehova dwa chungogi malo kawuono Ondiki niya e Jeremia achiel matindo 18 asomo andika mar Jehova duong' odog ni wendona Jeremia achiel matindo 18 aluongi wendona aluongi ja-Galili ji duto man e pinyni kaka ruodhi mag Juda gi jodongo gi jodolo kod ji mamoko duto biro bedo mamon kodi to kawuono amiyi teko Ibiro chalo gi dala mochiel motegno kendo gi siro mar chuma. Mano Jehova ema owuoyo kendo gohinga mar mula ok giniloyi kata gin wasigu mane opidh ang'o mane oluong ang'o mane olam ang'o e liete joma nade ok giniloyi e nying Yesu ja Nazareth nikech abiro bet kodi kendo riti an Ruoth Nyasaye ema wacho kamano wadhi kodi e lamo wadhi kodi e lamo wadhi kodi e lamo Jehova mar oganda lweny, pare nyathi sikul ni, pare merwa ni, pare jaduong'. Jehova parie jogi mokwamia nete a Nyasachwa. Chung' kodgi, umgi, sirgi, gwedhgi ratego. Ropi maler mondo osirgi kidi mar jogedo mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10 anwoyo. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 anwoyo namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 53 76 mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono osiru kiny osiru ndalo kod ndalo amen.